David Mambo no bedo jaloch gi points pabiro kod ariyo tuke mag Januar mag golf mano bagi alap Makarin Golf and Country Club. Wad Kilban notieko e thuolo mar ariyo points ariyo tok jaloch. Jotugo mpogore opogore no dhi dala gi meche kidienje 13 mano tugi. Ricky Kianga nobedo jaloch e Division A gi points 81 kidieny mar the best first 9 nokaw gi jotugo Ali Mohamed. Jotugo Ali Mohamed manoyudo points 35 kilwe kod Joe Muigai manoyudo points 36. Kidieny mar nyithindo nokaw gi jatugo Tyler Bellion gi points 74 kod ang'wen, kako machielo jatugo Henry Maina nobedo jaloch e kidieny mar jomadongo.